Kansila machon mar Ward ma Chesikaki kar chung' od bura ma Mount Elgon Nathan Wasama odak gi luoro bang' kane omonje gi jomaundu moko e kinde manoriko oidho odhi pacho otieno mar tarik 5 dweni. Wasama wacho ni jomaundugo maromo 5 manomanore gi gige lweny maricho nochwado gache gi magina e kinde manoriko odhi pacho kendo kelone hinyruok ka nyaka sani pok ong'eyo gima omiyo ne ochwad gache no gi magina. Okwayo mondo mi piny owacho okel apisas ma ok ya e alworano mar Mount Elgon mondo otim nonro e wi monj ma kamano kaluwore ni oonge gi yie gi apisas maya e alworano. Ingia barabara kutoka main road ya lami around 200 meters from the main road, nikapigwa risasi. Pigwa risasi ya kwanza nikastuka, nikaweka mafuta gari, nikapigwa ingine, nikapigwa ingine, nikasikia milio ya risasi 3 na nikakimbia hivyo. Pia nilikuwa na hofu saa ingine imenishika, lakini nikasema ili niende nikufie kwangu. So nikakuja namna hiyo direct, nikaingia, tukakuja gari mahali gari imesimama pale, ilikuja tu ikasima yenyewe. Kumbe Mungu alitunza hiyo gari tu inifikishe hapa nyumbani. Ilipofika hapo ikakufia hapo. Then baada ya hiyo nilichanganyikiwa kwa muda kidogo, karibu 1 hour. Nifanye nini? Kijana wangu alikuwa amefika, akaniambia piga simu polisi. So nikachukua nafasi hiyo, nikapiga simu polisi, nikampigia OCS, nikamueleza kwamba nimevamiwa hii masaa ya saa 1:20 hapa. I don't own any illegal firearm. Na tangu siku hiyo mpaka leo watu wanaandika kwa social media, DCIO has not taken an action, OCPD has not taken an action. Alafu sasa wako hao wanaendelea kusema tunajua Wasama alijipiga risasi. Why can't these people be brought and then to explain? Na sina imani na nina hofu na maisha yangu kwa sababu ya hawa. So I'm asking other authorities, government agents to step in.